Koro manyoro Ruto onyisogi, oduokogi ni tema koro gichako wacho NCAC pok aneno gima useless ka that organization. Mano anyalo wacho gi authority kumineno abede ka. Nikech gima gisetimo gicha onge lake. Akia ni jok mantiere kanyo gin mana rofuoge lilo ma ok ginyal. Inyalo paro NCIC ndalo mane wan gi Kibunja mane koro chakore cha. Nonyalo kayo ng'ato ma ng'ato obuok. Nikech gik moko osetimore mang'eny. Josiasa osewuotho kata mana gi guns. Nikech mana kaka iwacho, Sharon, sani kok wawuondre en ni koro fever mar siasa koro oidho malo. To bende adiera mar japiny mineno ni en ni kata penj apenja Jera, kata penj Peter, kata mana e gwengegi ni e seche motiek yiero kama moland ni Peter emoloyo, koselande alanda kama to ji chokore kikundi gichako ng'iyo the next election ma higni 5 mabiro. Ma mano bende mbaka migoyo kamoro amora mamit dibed ni hayo marach ni ng'ati moro tho, mano e mbaka ma koro igoyo. Koro siasa mar Kenya ka an ne pok aneno kodhi piny. Onge chieng' mane osedhi e piny, nikech bang' kisetieko osetiek yiero kama to ji ochako manyien. Nikech ing'eyo dong watieko yiero 2022 to emwadonje e siasa mar sufuria ma koro ji owuotho gi sufuria e wigi. Ka gitieko wach sufuria to ema koro wadonje e wach mar ginene Gen Z. Gen Z. Kwatieko wach Gen Z to wadonje e wach broad based to mos ni baba oduogo weyowa. To koro sani koro ka wachako wadonje e siasa ma gimoro amora matimore, ineno list mag gik mane wacho wadwa wacho ka te ni gigo tenore e weche mag siasa te, nyaka mana gik ma legal ma onge siasa e iye. Wach mar osiptal ma health ginene services mowinjo bed ni Nairobi Hospital chiwo kaluwore gi jok gi pesa ma jopiny chulo, nikech kidhi kanyo sani ibiro tiyo gi SHA mar pesa mar jopiny mondo mi itim ang'o, mondo mi iyud thieth. Mago bende gin gik mowinjo bed king'iyo wach legal issue mos mar Oten Tuju kanyo bende orwake ang'o, orwake wach siasa, orwake wach 207. Jera gini bende koro wuok ka gi kia ni Linda Mama, Linda Baba, Nitie Linda Linda Wananchi, Ground, Linda Linda Ground. Ground. Bende koro gin weche matek ma wan bende, kata an bende abiro ni adok e ODM mondo amany deputy party leader mondo abed moko bende biro donjo ni Linda Tumbo. Miyo siasa ne pok orumo ma tineno NCIC ni gin e jok mane nyalo kweyo wach siasa kariwore gi IEBC ma igiwacho ni no, sani siasa pok oyawo. IEBC report negi ni siasa pok oyawo. Mago to chike ma Peter biro leroni. IEBC wacho ni siasa pok oyawo, to jo NCIC wacho ni ah, ah, jok matimo siasa otim ang'o, owe ma kata kanyo ginyaka mana kwero president ni oh, kik inyorosha jogi, tim weyogi matin mondo mi wane kaka gibiro timo ang'o, gibiro dhi mbele ka ayany to giwe to NCIC oyuma nono kabisa. Ineno nade NCIC, nikech ma koro e duol ma oganda koro ng'iyo ahinya ahinya e kinde ma kamagi nikech